Wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Amwoni Wuod Fibi pia siku hizi amechoka choka. Ako na tumbo. Unanoga Wuod Fibi kawe. Ani wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Ani wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Hebu nendeni mkaangalia hiyo nyimbo, muone vile mbaba amejenga hapo. Hata hizi dance ako tu hivi. Ani wuotho gi Yesu. Hebu nendeni, wacheni niwazumie. Mi wadi nasema the truth. Unde aneka ka Wuod Fibi ol. Ocha mukuon mol dabal. Tinde yueyo mana gi Yesu. Ase nyiseno dhie gym to kowinja. Let me zoom for you that guy. Ojony. Wuod Fibi ojony. Wuotho gi Yesu. Uneka ka wuod wegi ojony. And he's only 40. Yes, nyakuramogi kaka pile ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation and wakelonu gik moko mopogore opogore. Ingeni moko yude LTN kamano poko timore. Koro kawuono nwang'iyo mbui ka chendo taromo gi nyako. Nyako is amazing lady. Nyako ne akeda tim ne nyako diango ma nyako masawa. And amazing in terms of content, like owuok pile yani en ki pile bwana manyaro nage monengo pake bwana. I don't take sides maybe when it comes to any other thing. I'm talking specifically on content because one content creators. That is why we are here in Nairobi. And kan wuotho ka chendo wayudo ka nyako chako gigi manyien kanyo na endo wacho ne gin sani gisewuok e era mag nyithindo moko matindo kuma koro gichopo sani ok gidwa nyithindo moko ma pod wala e pap ka hindi. No, ok gin kanyo. Gin sani gidwaro wababas. Jok makoro seol ke ngima yedi jok mol. In fact Karolo kanyo monega ne jok mol. Iwinjo nyako wachne jok mol. Koro jok mol gendi owacho ni mage sani jok mage dwaro. To gimomore gino ngamuchiwo kwa example. Koro already cook wich nyako kaka wuoyo. Kapok wiyo nyako kapok wakelo nyako please ensure ni ka pok subscribe na YouTube channel liendi do. Yeah, again tie jok mang'eny ma follow and they've never thought of maybe subscribing. Please do that. Your one subscription is very important on our side. Koro subscribe to gi podwa dhi mbele gi voting marwa awards. Koro ka in kanyo to pok vote, this is the right time do so. We apenja ne nyako nitie nyithindo mabeche field kaendi ma young kendo nyalo loro pap diboro maber. Kikonwa ni nyithindo go bier. Huko nimetoka, niko hapa kwa Wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Amwoni Wuod Fibi pia siku hizi amechoka choka. Ako na tumbo. We want hiyo generation ya Wuod Fibi. Hiyo generation. Unapapasa tumbo pole. Unanoga Wuod Fibi kawe. Ani wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Hapo ndio tunapatikana. Ani wuotho gi Yesu, Emachunya Gombo. Hebu nendeni mkaangalia hiyo nyimbo, muone vile mbaba amejenga hapo. Hata hizi dance ako tu hivi. Ani wuotho gi Yesu. Hebu nendeni, wacheni niwazumie. Mi wadi nasema the truth. Unde aneka ka Wuod Fibi ol. Ocha mukuon mol dabal. Tinde yueyo mana gi Yesu. Ase nyiseno dhie gym to kowinja. Let me zoom for you that guy. Ojony. Wuod Fibi ojony. Wuotho gi Yesu.
Uneka ka Wuod wegi ojony. And he's only 40. I will not play. I just want to zoom the video for you. Uneka Wuod wegi ojony. Mimi, hiyo ndio kategori yangu sahi. Udwane nako jonye. Wacha tu ni mzumo yote. Nina naka Wuod wegi ojony. Odenga denga. Wuotho gi Yesu, Emachunya gombo. Oh, Emachunya, wuotho gi Yesu, Emachunya gombo. Emachunya, wuotho gi Yesu, Emachunya gombo. Oh, wuotho gi Yesu, Emachunya gombo. Nyako wacho ni wuod Fibi ol. Matinde en Yesu ma wuotho. Wuod Fibi ol. Okay. Thank you so much. Kuom watching. Inyalo miyowa pachi kanyo endo kotenore gi gima nyako wacho no endo. Kata gi kaka inene generally. Ka idoko kanyo and you have an issue ma idwano bed addressed, you can always feel free to contact us because our contacts are there. Thank you so much. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.